itera buoro banyutura nyaka buoro. Ramos madama wore nyaro sumo. Jatuka elima endalo mochopona lungi nyajo donga. Makbada waringi simu biro kikidonjo. Jengi mionega kipalo kandala waketu manu. Gana jotende hera duto mondo inje. Nyiritadi moto poka kwanyo yes. Omora kinda yudo mokwe jakinda yuro chudho ingo nyiwa. Koth gobera jokani komi duto nyar bwana. Chengi ka mama kikwongo chenga ikisimba nyiri. Babu to singone waketo nyaka giko. Kanya yuoro witi jaela nyagi kilo. Olita sana kana winjo no beri yonge buta nyajo loka. Wuoth moka sito tingo tur tielo. To pare idugi nena awuor nyagi jeri nyaka ocha. Mamiti manade to patane na tuyo kuom lando. Nado kenda to era ne watweyo koda unu. Keni wekideko to anakecho chunya. Kapuda winj kaka nuongi Yosef mera twech koyo inga. Seche yomba nyisa na chom kune. Nyake gijos koro riti jamienda yuro liech ng'eyo jwere. Kiki weya kenda madam pula gini nyar mula.